Komiti ma kamano noketo winjruok mar timo lokruok mar lunde e fuondi mamoko mag paro mar chik no ma osebedo ka kelo fwere nyakora mgajwang. Geno be po nitiere koso dhi bedo nade to ang'o ma kamoro nyocha kotugo wach mar gombo timo lokruok gi Jay Bonyo. Erokamano VJ. Ing'e ni kanyocha wan kodgi ka e Kimani Kuria ne ni ka Ndini Nyoro ne nitie Moses Kuria Tiesinga to gi wuod Hawinga moro bende ne wan godo ka miluongo ni Kwame Owino Dalego Hawinga to gi jolony mamoko to ni neno ka twak nodhi matek makoro jo sirikal nok nyal nyiso adiera mar ondamo moko mane gikete paro mar chik mar omenda mikati dendo ni finance bill emomiyo kanye gidok gibet piny to bende kaluwore gi gima nitimo ni public participation kuma ne gimiyo jopiny nafas mar choro paro maling'ling wachonwa ni karibu petition 1,300 noter ne komiti mar Kimani Kuria to kuomgi 1,200 gi karibu 800 gi 80 gi wiye ne kwedo chik mar paro to kane gichako giluongo grube mag ji kaka Association of Manufacturers kotu gere to ne gintiere gi kanyo ji karibu 200 grube 200 manotero pachgi to wi grube 200 gi bende wawinjo ni karibu 150 ne okwedo paro mar chikne to ka gichako giluongo ji giwegi mane giluongo ji 90 to mana ji 21 kende manochopo KICC to kuom ji 21 gi ji 18 no kwedo paro mar chikne mang'isi ni atamalo mohingo 85 mar jo Kenya no kwedo paro mar chik omenda ni ma emomiyo kata bed mnani samore wachoga ni bunge ka gimora amora ma sirikal dwaro ka sirikal nigi ji moromo to gibro kalo mane dhi bedo negi matek emomiyo wan gi maling'ling ni paro ni nonego be ni kete report mar paro ni nonego be ni kete bunge juma mokalo to nogo e break mondo gipenjre ni to ka ji mang'eny kama kwedo paro mar chikne pod wanyalo dhi e bunge kacha to wachuna to ariya ni gini pod bera makata jalup jatend piny gogudo kore ni gini ber gini kwedo mna nikech en mar William Ruto to jo piny giwegi mamoko bende nogone gi kura nowuok oko moko ni oyo gini ra jatend piny wacho ga ni duond japiny e duond polo duond Nyasaye so ka duond Nyasaye